kod mago mag thieth. Gavana ma Nairobi Johnson Sakaja oyango kar thieth mar joma ohewore osiptal mar Mama Lucy Kibaki mayudre kar dak ma Umoja. Mano eno thieth mar ICU mokwongo osiptande ma kaunti ma Nairobi ka. Sakaja jiwo ni ma en chenro mar bedo thieth kendo neno ni jopiny yudo chenro mag thieth yo mapiyo ma ok ochuno ni gidhi dhugore e thieth maduong' ma Kenyatta bende nitiere kaunti ma Nairobi. Kwa Nairobi